amigi thuolo mara twake wachne matin. George machiegni Ramogi TV. Erokamano kuom rwaka Ramogi TV. Ago erokamano mang'eny. Mokwongo dago mos ne jonyuol mowito nyithigi, ngima nyithigi. Kendo dago mos ne joma ni osiptal. Walamni gi Nyasaye mondo gichang piyo. Mar adek dakwa sirikal marwa ka ginya keto kenge mag neno kaka mach komuoch ere kaka inya konye e yo mapiyo kaka nyalore. Jonyuol, nyithindo masomo kod jopuonje onego bed machiegni mar puonjo nyithiwa. Kidhi skul nyathina magi ma kiki. Holruok ok ber. Jonyuol be onego puonj nyithigi kaka onego gibed ka giritore. Jopuonj be onego puonj nyithindo kaka ritore, to japuonj bedo osiep janyuol. Janyuol be bedo osiep nyithindo kod anyuol kod environment no te. Mogik odago mana mos kendo mos kendo mos. Erokamano ahinya George. Wantiere ka bende gi Clarkson Obeto. Clarkson machiegni mosenyikwa Ramogi Ajwang' kati nyiswa gimoro ewi wachni motimore kawuono. Mokwongo aduoko erokamano mar luongo e studio kae. Mar ariyo aduogo mos ne jonyuol ma olalo nyithigi, jomohinyre to gi jo community no nikech ang'e ni lit sama itero nyathi mondo puonjre alafu iduoki luongi ni mach mach emowuok, ok ni nyathi okalo penj mach. So gima nyalo wacho ni wanyalo temo mondo wakony gi kaka magi kik dhi nyime, because wasebedo gi nuoruok, repetition of gi kaka magi. Oyudo ni chakre diere mag Chianguli Boys osebedo ken gima timre to timre. Anyalo kwayo ni wan kaka jonyuol ere kaka wanyalo riwre gi jopuonj masami tero nyathini e skul idwa ng'iyo ni ka mach owuok be gintie gi escape routes, dirise gol cholos nadi, kose watero nyithindo kumo waketo gi magi chal ka jomo tuwe sel. Nikech mage gik miyudo ni kata joma ng'eny dhi tho because of stampede, ne ginyondre wuok oket gi nyithindo 5-4 double deckers. So anyalo kwayo ni kapok ichulo school fees, kapok iwe nyathini e dom, be isedonje dom no, iseng'iyo ni wach ni pi owuok, mach owuok, ere kaka giwuok kae. Because wasebedo ni gigi timre to nuore. Moro bende nyalo kwayo ni serikal bende odonjie, ni serikal bende nyalo neno ni un gi nyithindo 800. Nyithindo 800 mun godo gi e skul. Wach ni gimoro wuok, kata lwenyo wuok, ere kaka wanyalo konyogi. Yeah. And then kama kaka kanyo nyaka bed ni kantie skunde karibu 4-5 man kamoro achiel. Ere kaka wanyalo bedo gi jo fire machiegni, jo ambulances machiegni. Erokamano ahinya Clarkson. Wadhi Kisumu County. Dawkins Odhiambo kinyalo winja machiegni ahinya e chenro nyiswa ni to inade masira otimore kawuono. Ang'eyo ni en achiel kuom jonyuol e pacho kae. Kaka janyuol iwinjo nade okinyi ma kawuono? Erokamano Lydia kuom miya thuolo machalo kama mondo alos gi nyikwa Ramogi. En wach malit ahinya odiochieng' ma kawuono, tarik ma kawuono, kowa wito nyithindo 16 e masira mar mach mowuok e otieno ma kawuono. An gima nyalo wacho kaka janyuol, agone jonyuol duto mowito nyithindo kata mantiere osiptende, agone gi mos maduong' ahinya. Kendo Nyasaye mad migi teko mang'eny mondo mi gihore seche machalo koda ma. Mokwongo, Lydia, mach nochako saa 6:45 AM according to gimulandonwa kanyo. Ta adwa penjora ni from saa 6 mar otieno nyaka sani eka
government is coming in. Aneno ka nitiere iluongo ni kuzembea, nitiere ng'at ma ninde tich ma ok orito tije. You cannot tell me ni mach manochakore saa 6 nyaka sani kore ka government is coming in. Aneno ni both county government gi national government nitiere jomo ninde tijegi. We cannot blame anybody here apart from being blaming the government. Akwayo ni mondo ka nyalore to waketane ngas moro maber mar keto school akerekeke ma ok ni nyathi nyalo tho. Koro sani jonyuol gi nyithindo gi otho. We are not sure ni adima pod imiyo thieth to pod we are not sure ni adima dhi tho kendo tok ma. Mach en masira ma kamoro geng'o nyalo bedo matek. To kinyal nyisa ni mach nowuok e school e kona cha, kona ni gi kona ni, mane kata mana wazima moto ne ok nyal chopo gi e sechegi. Omiyo aneno ka ok owuok maber ne janeno kaka an ma samoro nyathine nitiere school ma bende wakia kaka ginindo, kaka gichiemo wakia, but kipacha to ok owuok na maber ahinya. Aneno ni government nitiere kamoro ma loophole moro nitiere. And then mar ariyo, be wanyalo seto gas moro ma wanyalo keto gondo geche machalo kaka ambulance, kaka jawinjo osiepna ni owacho ni be wanyalo bedo gi ambulance e school ma in case of any emergency wanyalo neno kaka wakonyo. Fire extinguishers ma wantiere godo are not equipped. Samoro mach nyalo wuok to iyudo ni pi onge kata mana tangi mar joma tero ji mondo dhi ogeng' masira machalo koda mano. Mano kende wach mantiere go, chunywa lit kabisa kaka jonyuol. Erokamano lady. Erokamano nya Dawkins koa kaunti ma Kisumu. Bende nanyisi nyakoro mgajwang' wadhi tudre kae gi Rose Cheryl ma bende watudego achiel kachiel kantie Kakamega e yor mbui. Rose machiegni Nyaramogi TV en odiochieng' ma bende Kenya ntiere kod lit kaluwore gi nindo mar nyithindo 16 mowito ngimagi. Manen Cheryl Rose bende en jalony e weche masiche ma apoya. Rose inade? Ariyo maber mana in ko Wan bende wantiere. Nyiswa ni to masira mawuok bang' masira manotimore e school ma Hillside in Rush Academy mantiere Nyeri County manolal gi nyithindo 21 ma bende otucho kawuono chako lal gi nyithindo 16. Bende paro ni sirikal noyudo lesson makare kata puonj makare ewi kaka inyal tim masiche makamagi, kaka inyal rakruok kod kapok owit ngima anyate skunde wa mapacho kae. Rose. Erokamano ahinya kuom penjono. Daher wacho ni wasebedo gi masiche mang'eny kata kopogore gi ma wabedo godo kawuono mar Utumishi Girls Senior School. To wantiere gi procedures mag skunde monego bed ni ging'iyo godo arita mar nyithindo mondo gipogre mag pogore. Wantiere gi puonjruok mang'eny kopogore kod masichego, but kendo pod wantiere gi gap implementation e weche mag ng'iyo ni wakawo okenge makare mag geng'ruok kod midhierni, especially e skundewa mag boardings, and